Adwa chako kawacho ni capitation ma dhi e skundewa mag public osebedo ka en twak mosebedo ka nuore ka skunde iyawo kata ka higa chakore, ni nyalo bedo ni pesa michiwo e skunde gi ok rom, kata nyalo bedo ni pesa oleo, kata nyalo bedo ni pesa ochiw matin, kamano. To magi mbaka mosebedo ka timore, to adwa wacho ni seche mwago mbaka makama, wan kaka jotend jopuonj warito ga ni mondo wayud wach kuom jomotelo ne skundewa manie public sector. Warito ga ni heads of institution kata principals omiwane latest development matimore. An kaka telo ne jopuonj mani Kenya National Union of Teachers, pok ayudo ywak malong'o e tam mar adek ni ma heads of institutions wacho ni pok giyudo pesa mar tam mar adek. Koro ing'eni kaneno ka jowadwa manie Kuppet, Deputy Secretary General Brother Nturima wacho ni skunde moko pok oyudo pesa. Nyalo bedo ni gen giseyudo wach ni skunde manie secondary school pok oyudo pesa, lakini wan to pok wayudo ywak moro amora. To nang'e ni kaluwore gi wach ma ker owacho ni nitie pesa ma nyo gigolo, ang'eyo ni kanyocha wan gi Principal Secretary Education nowacho ni gidhi golo pesa e juma mokalo no, ni mondo ka skunde oyepe oyawe tam mar adek juma ma wantiere ni, to skunde biro bedo ni giyudo pesa ma ginyalo chako ikore ne somo. Tam ni ing'eni pesa no ipoge atamalo mokwongo manochiw nodhi tam mokwongo manochiw nonego bed ni chiwo 50%, ma aparo ni ng'eny gi osechiw nikech pok ayudo ywak. To tam mar ariyo nonego bed ni biro atamalo 30, to tam mogik ni atamalo 20. Koro king'iyo kiwango mar pesa madhi e skunde, iyudo ni tam mokwongo ichiwo pesa mang'eny, ato kaluwore gi tam mar ariyo, ato tam mogik koro pesa matin kiwango michiwo. Ywak moro to osebedo ni higa ka higa sirikal ok gol pesa te, nikech kaka secondary school onego bed ni yudo roughly 22,000, to iyudo ni komigi pesa kata morumo, to iyudo ka school oyudo kata 15,000. Koro osebedo gi ywak moro kanyo ni nitie 5,000 ma ok chopnegi. Koro mane ma wadwa jiwo sirikal ni kaka ne winjruok obedo ni pesa ni osekete kata budget mar piny ni pesa no dhi e somo ma igaramia gi sirikal, to onego bed ni kik gidong' gi pesa moro amora nikech giwe skunde gi gope. To korka jonyuol chulo fee, ing'eni e public school ka ni fee miluongo ni tuition fee ema sirikal ogaramia. Tuition fee mano tiende ni fee ma nigi basic requirements, ma ka in school mar boarding to mano boarding fee ni tenge. Ka in school ma kawaida nitie moko ma pidho nyithindo e school kanyo, koro pesa ma pidho nyithindo onge budget no. Koro mago ema nyalo bedo ni principals kata teachers dwaro ni mondo jonyuol ochul, to kanya kamarem nyalo bedo nikech ka jonyuol ok ochulo pesa boarding fee, to koro kaka ipidh nyithindo, kaka iluok ne nyithindo karikada, kata kaka ichul jotich ma konyo nyithindo e boarding institution, koro bedo matek. Koro kanya ma aparo ni tabu nitie. Lakini korka tuition fee to sirikal onego bed ni ging'e ni higa ka higa mano jukumu mane gikawo onego bed ni gichulo. Kamano ahinya, kendo ilero makare. Japuonj Walter, ang'e ni ipuonjo e skul mano mar